Moko kuom mine ma kaunti ma Nairobi ywago rewo kaluwore gi rochruok mar arita e chuny boma ma Nairobi. Minego e bwo riwruok mong'ere kaka Nairobi Cosmopolitan Women dwaro mondo bad migawo mar arita kwe owuog oko mar thiro timbe mag njore madhi nyime e chuny boma ma Nairobi moseweyo oganda buora kohinyore kendo magi mwandu. Kane owuoyo gi jofwambo e boma ma Nairobi, giko ni timbe mag maundugo nyalo tamo joket mwandu chopo matiyo e chuny boma. Ni kusema ya kwamba iko insecurity. Insecurity in Nairobi is just wanting. Watoto wanaua wengine, wanapiga wengine, wananyang'anya wamama na wananyang'anya wamama in broad daylight, mchana peupe. Polisi ndio wamejaribu, lakini sasa polisi na sisi pia activists tumewaweka rada. Wakishika hawa wakipeleka ndani, tunaenda kuwatoa. Ile kitu nashangaa ni kwamba wewe mtoto ameua, mtoto amefanya dhambi, unaenda kumtetea na unasema polisi ndio mbaya. Polisi ni mama, polisi ni watoto wetu. Street families zimejaa town. Hizo street families wajue vile wamejaa, na hao ndio wale watoto wamezaliwa hapo, wamekuwa wajasoma, wajenda pale pengine, pia ndio wanachangia katika nini, katika mambo ya wizi katika town. So pia ajue vile street families watakuwa sorted. Kama ni wenye watoto wachanga, watoto wachanga wachukuliwa wapelekwe children's home, wa mama wajue vile watafanya. Street families wamejaa town na pia wanachangia kufanya town inakuwa chafu.